Minister mar piny Haiti Garry Connille oromo kod jodito mag obila e kar tiegruok mar obila mag Kanga mar neno ikruok mar obila maromo 600 ma ichano ter Haiti dwe manyien. Ogai mar obila Douglas Kanja oyango ni sirikal oseloso wach mar leo e osara mag obila manie piny Haiti. Jafombo marwa mar Chris Owino lerono mathoth. E kar tiegruok mar obila mag Kanga e gwenge mag Embakasi, ogai mar obila Douglas Kanja, ogai mar okwachkich Amin Mohamed, kod ogai mar obila mag Kanga Gilbert Masengeli ochopo mar rwako Prime Minister mar piny Haiti Garry Connille. Garry Connille kod jodito mag obila ochopo mar keto wang'gi e ikruok mar obila maromo 600 ma ichano tero e piny Haiti dwe manyien mariwore kod jowetegi maromo 400 mane oter e chak dwe mar auchiel higani. We have a data right now here. All drawn from the National Police Service, from the Combat Unit, National Police Service. They have been prepared. Actually, we have been carrying out the deployment training in readiness to deploy them again to continue supporting their brothers and sisters. And so these discussions, of course, will remain ongoing, but we wanted to come in person to have a good sense of where we're going to be in the next few weeks in this fight against lawlessness. E twak mare kod jofwamb weche, Douglas Kanja oyango ni weche mag leo e miyo obila manie piny Haiti chudo margi oselos kendo gimor. It has been sorted out, they have been paid, they are happy. Yes. Mabiro bang' anyuola mag obila manie piny Haiti, ywak ni gisebedo ka gido chudo margi moleo. Garry Connille wacho ni dwaro mare maduong' en giti kod thuolo makamae mar neno ni piny Haiti obedo gi kwe e kinde ma obila ma pacho kae biro wuok e pinyno. I'm here today to discuss not only how well the operation is going, what we've learned from the past 4 months, what will be required for us to eventually win this, because the ultimate goal is for the Kenyan and the forces that are there, and not just Kenyan forces, are able to leave, but leave a Haiti that has the capacity to deal with its security issues. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.